doho mamalo iluongo ni gi kisungu ni Employment and Labor Relations Court nyo chungo vetting process manyocha dhi mbele mar jolup jotend migape serikal masani kendo appeal nochwal mbele kod the Law Society of Kenya mawacho ni puotho mar jogi ok nyal dhi mbele nikech number 1 gimiluongo ni gender balance onge list mar ji 51 ka. Number 2 yudhe onge list ni. Number 3 joma mine list mar ji 51 joma mine gin dhano 11 kende. Matine ni onge 2/3 gender balance. 2/3 gender balance onge. To 2/3 gender balance ni wach en wach mosewer kabisa Kenya kae. Akia gimomiyo wach ni bedo pile ka pile dhano puuza Mar ang'wen iwacho ni list ni oken balance in terms of regions. For example, nitie nominees 13 mawuok e hoho mar Okak, Kalenjin community to be specific. Nitiere nominees kendo 13 mawuok e Got Kocha. Koro Law Society of Kenya wacho ni wach ni nyaka chungi mondo wadoge drawing board list manyien mondo olosi ma or take into account weche gite gender balance, youth representations, marginalized communities kod weche machalo kamago. But anto nya buok sana nikech despite ni doho nyo kelo amri bo wacho ni puoth mar jogi ochungi bunge to nyo dhi mbele. Mano bende makore kelo nikech kaluone ni bura makamano nego beni winjo tarik 21 mano dwe mar 11 higani. Penje ni koro jatend piny Kenya William Ruto bende obiro yie ni chenro makamano ochungi mar mondo mi sirikal mare kik dhi mbele kod tiyo kose en bende obiro mana dhi ataro mar chik mar doho kaka jal mano kao loch e lwete osebedo katimo. Wach makamano neno komi peka e it gazet mar 4 mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono. Aka bende wacho kae odiochieng' manyoro ne waneno ka kamitino mabende ochung'ne weche kamiti mano mar wechego mag lweny odiochieng' manyoro nodhi mana mbele kod dayo dho jogoro mongirore mabende nonego bende gidayo dhogi ka giwacho ni gin pok giyudo oboke moramora mabende nyisogi ni gichung chenro mar dayo dho jogoro mongirore. Correct. Joyce, wach ni en wach matek kabisa kendo serikand moluor ker marwa William Ruto kendo yudore kama kizungu wacho ni Pandora's box. Omiyo koro nyaka to giamua ni gidwa luwo chik koso gidwa luwo chik. Magne options magin go. Number 1 claims mokonyo giwacho ni an pok wabedo served ga. Tinde pinyo biro digital. Judgment ama ruling wuok ga court to immediately ma judge otieka ni to bed ioro nigo electronically. Koro gimana nyalo wach ni jatend piny moluor William Ruto yudore kama tek mokalo omiyo to nyaka koro ano amua to amuzi mokawe weche machalo kamae ema biro miyo jo piny biro amua niko chopo 20 after 5 years 2027 gibiro yiere kendo koso gibi yiere en jatend piny mabiro luwo chike koso gibi luwo chike an gi kokora abed ni an one of the osiepene machiegni to anyalo kuodhone ni jatelo luwo chik okotami bedo jatelo maber kendo gie wach ni an to gi kokora anyalo wacho ni Law Society of Kenya gin kare nikech ne kata mane list ni owuok ngur maduong' ne nitie dhano ne ywak kabisa to kara Kenya ni ok en mar dhano 40 kabila 40 dang itimri nadi mikao dhano nominees 13 mawuok e hoho mar Okak tikao nominees kendo moko 13 mawuok Mount Kenya kocha kasto modongo ti ipore ni an kaka joluo Nyanza 3 moko to mano wach mise mana tieko hapana wabedur joma beyo kendo anyalo wacho ni anyalo advice jatelo maduong' ni olu mana chik mondo gima katiba wacho ama process malongo mondo miyo olu e wachni mana ka iselero kanyo bathe kanyo bende wechego mabende omiyo ochung chenro makamano bende oler kanyo yo makare mane ito boke mar 4 kaluore kod wechego no okochopo dwaro mar two-third gender rule rowere onge kacha ka bende joma thoth mabende no yier kaka jogoro mongirore
wuok, wanyalo wacho ni thothgi wuok mana oganda adhot achiel to mamoko owe oko. Ka wadhi mana mbele mapiyo piyo Boniface, ito oboke mar 5 mar gazedni mar The Standard okinyi ma kawuono, nyaka sani ogai manyien mar obila kata Inspector General mar obila Japhet Koome nyaka sani ne oromo kod mago obila mopogore opogore kata jotend obila mopogore opogore, kinde ma bende nyaka sani gitemo mar rido chal mar arita kwe pacho kae. Ahinya kwaseneno nitiere gwenge mopogore opogore nyaka bore Nairobi ka machal mar arita